Kenyans to be very peaceful and remain focused. This is a country that belongs to all of us and we need to protect it. Ila tunaomba watoto wetu wanapotoka nje wasiharibu mali ya watu, wasiharibu biashara za watu, wasiue wenzao. Jotend kanise kachiel gi tendo bile boma ma Nairobi okwayo rowere mag Gen Z mondo bag ng'anyo mamuol kendo kiketh mwandu jo Kenya e ng'anyo mochan tich adek juma manyien. Nobody has reached out to the family. Nobody has called the family. From the government, may it be from the investigators, no one has contacted the family. Anyuola Boniface Kariuki, rawera manochwad gi magine kinde ng'anyo manobagi tich ariyo e boma ma Nairobi, ywak ni sirkal ojwang'ogi. Yogi kamukoro yaluo ka ng'ato tho. To kanyo ji oyie time solo pesa. Jodong Luo kono Uganda Luo mondo doge kitgi kod timbegi ka giywak ni Uganda tiyo gi omenda mathoth e liete. Kopo ni nyithindo manitiere gi kwashako marasmas ochame direct kata ochame kaka part mar gimochamo wawach ni mkate kata orunego nyuka to piyo gibedo nyithindo manomol. Koro nutritionally onjiri konyo e weche mang'eny. Kato bedo ni thoth Oganda kichore gi chien kendo oluoro onjere. Charles Odera to mako kod Josep kendo kawo gi kadag chiemo kod yuto. Machiegni e weche gi manyien ni nyalo luwo kokalo mbui magwa mago mag tudwa kanyakla koda lai maro mar ote machok ma en 236 machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Anyuola mar Boniface Kariuki rawera manochwad gi magine kinde ng'anyo manobagi chieng' tich ariyo e boma ma Nairobi ywak ni sirkal ojwang'ogi kendo jotim nonro pok oloso gi familia no madayo dhoge kaluwore koda hinyruok mar wuodgi. Magi duto timore ka anyuola Boniface wacho ni bath obwongo ne nyakonchiel ok ti maber kanyaka sani pod onge lokruok moro amora moseneno kuome chakre ne tere e od thieth ma Kenyatta ndalo 5 mokalo. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Tok rwake e od thieth maduong' ma Kenyatta kaluwore gi hinyruok mar magina mane oyudo chieng' tich ariyo mar jumani. Anyuola mar Boniface wacho ni onge lokruok moro amora ma wuodgi nitiere godo. Boniface is fighting for his life. He's still under the life support machine. Boniface cannot talk, and we don't expect Boniface's life to be back as the way it was. The left side of Kariuki can never come back to life. It is completely dead. Nasikia vibaya kwa saa hii. Juu mtoto wangu bado hajatoka hosi. Mgonjwa sana na ningeomba nipewe mtoto wangu kama naambiwa kwa sawa. Anyuola mar Boniface wacho ni sirkal ojwang'ogi kendo pok oriwgi nonro mar bura mar hinyruok mane wuodgi oyudo e lwet obila. Hinyruok mane oyudo kinde mane obila rakore gi jong'anyo e chuny boma ma Nairobi. Nobody has reached out to the family. Nobody has called the family. From the government, may it be from the investigators, no one has contacted the family. Okang' manochunogi mar dhi tesendo obila mar Central mar ndiko dhogi. Kata kamano, tesendo obila nonyisogi ni bura makamano nosekaw gi bad migawo matimo nonro e wi nek mikelo gi obila. Yesterday, yes, we went to Central, whereby they told us they cannot take our case. Our case was taken to homicide, whereby the family have not been contacted by anyone as the case has been going on and the proceedings have been going on. That's where the family came in contact with the Wakili. We had to tell Wakili, the case has been going on, but we don't know anything. There is no one who has been at Milimani courts to listen for us or even to appeal for us. Kata kamano, familia mar Boniface wacho ni chunygi ok bi tho mar manyo ratiro ne wuodgi. We are planning that on Monday maybe we'll approach these security agencies to see whether we can get that assistance, which has not been forthcoming to date. The last time the matter was in court, the culprits were placed at a police cell, that is Capitol Hill, and the matter will be mentioned on 3rd July, when maybe a plea will be taken. We'll, at least for the first time, participate in the proceedings
Because when the plea was, when the culprits were taken to court, we were not there. E kinde ma Boniface ntiere kitanda mar midekre, rawere mag Gen Z ochano ng'anyo chieng' tarik 25 mar dwene. Kaka rapar mar lweny ne gibedo godo chieng' tarik 25 higa mokalo. E kinde ma jodolo kwayo rowerego mondo obed gi ng'anyo mamuola kendo owere gi ketho mwandu jo Kenya mamoko. E odiochieng' mar ang'wen, anyuola mano mar rawera mong'ere kaka Boniface Kariuki pod ogoyo tach e od thieth maduong' mano mar Kenyatta kapod gimedo biyo seyo ne piny owacho kuom dhi mos mano mar timo nonro mar kawo okang' ne jogo eko ma bende nohinyo wuodgi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV e od thieth maduong' ma Kenyatta. Moko kuom rowere ma jotend mbalariany mopogore opogore pacho ka koro wito oko mabor paro mar ng'anyo michan tim tich adek juma manyien kaka rapar ne jogo mano wito ngimagi e ng'anyo dwe mar 6 higa mokalo. Kaka Efi Nyakidi lero, moko kuom jonyuol mano negi nyithindgi e kinde ng'anyono bende nochwalo kwayo ne obila mondo migi arita makare e kinde magibobedo e ng'anyo makamano. Tarik 25 dweni, rawere chano bago ng'anyo pachoka. Ng'anyo mabiro bedo kaka rapar ma jogo manowito ngimagi e ng'anyo wi pao machiko omenda ma higa 2024 2025 ma bende nomonje od bura mamalo kod mano mar Senate. Viva Comrades, viva! Viva! Kata kamano, moko kuom rawere othegore mabor gi parono ka giwacho ni rawere osebed kitiyo go marach ahinya te kinde ng'anyo kaka yorno mar chwalo dwach josiasa. Ne ng'anyo mabiro tarik 25 kwa yeo jana mapodongo ni donge ot so ka in gi gimo ni gitim malongo to wuog itim wa kwa ye gi duol mamuol sirikal kod obila made bedie ni kata kubiro to ke kuchwadwa magina na joma biro temo dhi wa kwa ni dhi ng'anyo mos nying Ruoth Yesu. For too long the youth in this country have been dragged literally and politically to fight battles that are not ours. We have been called to riot in the streets while others push to bleed, while others plot to benefit from the chaos. What is being planned for 25th June 2025 on Wednesday is not a protest. It is not a revolution. It is a setup. Rawerego medoni ok gibiye ni tiyo kod gimarach e rocho chenro mag piny owacho kendo gilero ni dwachgi maduong' en yudo ratire yo makare ne jowetegi moseyudo hinyruok e ng'anyo. Gikwedo bende josiasa matiyo gi kweth njore e ng'anyo mondo buog ngima jong'anyo kod kwalo mwandugi. We want to demand for justice, opportunities and reforms, not going to the streets, not tear gas, not bullets, but also we demand protection from criminal gangs hired by the politicians. Protest mipango ga chude moko on 25th. To hakikisha ni city ma Nairobi obedo gi gimiluongo ni rang'iny mamalo e weche mag CCTV cameras. Mada ni police mora moro ka obunde no ogogo youth. To kwa biye kaka wan jo youth nikech koro wayie waol gi tho. Pach rawerego nosir kod gavana ma kaunti ma Migori Ochila Yako mano wacho ni rawere ema nyalo konyo dongruok ma piny Kenya kendo nyaka koro gimany yore makare mag chwalo duondgi e wi lokruok ma gidwaro ne piny Kenya. Gino manosir bende kod seneta ma kaunti no Eddie Okech. The agencies, you are our future, you are our potential and you are our growth. Tafadhali tusiende kwa hiyo maandamano ya fujo. Kwa wale vijana wetu ambayo you are being incited to demonstrate or to be unruly on 25th of June. When you want your voice to be heard, make your voice as clear and as distinct as possible. Those who are inciting our young people, you must know that our young people have got a time that they will vote and make a choice in 2027. For now, let all leaders do their jobs. Kombachielo, anyuola mag rawere manochwad lisasi kendo negi e kinde ng'anyo madwe mar 6 higa mokalo nochopete sendo bila ma Central mar chwalo kwayo margi mondo miyo bila ochiw arita makare e kinde ng'anyo. Mara kurusa mawe, kwanza vituko, sisi hatutaki tear gas. Niliona hata harufu yake kidogo inafanya ni sneeze. So sitaki, hatutakuwa na maandamano. Sisi kama wasasi yetu si ya maandamano. Kwa uso unaweza tukosa lakini ndani tuko na uchungu. Kama mangu wako na uchungu, hata mimi ndugu yangu niko na uchungu sana. Ningomba serikali iangalie maneno. Isitupuuze tu hivyo. Sababu inasema na kuna kitu.
Korka korgi obila omako chungni ng'anyo makamano madhialo jogo manowito ngimagi biro bedo maonge lweny mora mora. I'll say is just to urge Kenyans to be very peaceful and remain focused. This is a country that belongs to all of us, and we need to protect it at all costs. We don't want any form of violent procession or demonstration. We've agreed with them that the event will be free from violence. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi mbele en kanyiero ni jotend kanise Pentecostal mopogore opogore boma Nairobi kawuono wuok oko mar lamo ne piny Kenya mondo obed gi kwe kendo oganda dho udi duto oriwre kanyakla. E kinde lamo no gikwayo rowere machano ng'anyo tarik 25 juma manyien mondo obi ong'any gi kwe ma onge ketho mwandu mora mora. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Kar sa auchiel mar odiochieng' oko mar Archives e chuny boma ma Nairobi, jodolo mag kanise Pentecostal ne ochokore mar lamo ne piny Kenya. Lamo no mane en mar sa achiel kende ne okelo kanyakla jodolo moheo 100 mag dinde mopogore opogore ka giwer kendo pako Nyasaye. Moko goyo chong gi piny to moko nindo piny ka giywak ne Nyasaye mondo res piny Kenya kendo kel kwe pachoka kama duong' mogik gi lamo ne riwo jo Kenya duto kanyakla. Kawuono ni walamo kendo waketo oganda duto ma ja Kenya e lwet Nyasaye mondo gibed gi horuok kod achiel mar oganda gimoro amora manyalo kelo chwero remo ok wadwar ni mae momiyo wawuok wamakore lwedo kanyakla duto jokristo mowuok e oganda duto mag jokristo manie Kenya moko pogo ni madini mane kata madini macha. Wadwaro ni mondo walam kwe mondo kila ng'ato obed ka en onyalo dhi e tije moko obedo gi luoro. E duol achiel mar neno ni kwe obedo e pachoka, jodolo go kwayo rawere machano wuok oko ng'anyo tarik 25 juma manyien mondo wuog oko gi kwe kendo kik giketh mwandu mora mora. Ya kwamba tarehe 25 watoto wetu wanapotoka nje kulingana constitution wana haki yao na sisi hatuingilili, ila tunaomba watoto wetu wanapotoka nje wasiharibu mali ya watu, wasiharibu biashara za watu, wasiue wenzao. Wakianza kutembea watembee na amani, wasichokosa askari, na askari waangalie watoto wetu. Wale wauni wanatembea katikati ya watoto tunawasuia kwa maombi na Mungu akamate anga yao. Bende gikwayo rawere mondo obed gi paro maber mar kedo ne piny Kenya e yo maber kod kwero maricho matimore e yor kwe mopogore gi tulo ma osebedo e kinde ng'anyo mokalo, ng'anyo manokelo masira ne jo Kenya mamoko. Gibed koda paro moro achiel ni kata kobedo ni gikedo ne piny to ging'e ne piny gikedne mondo mi obed maber to kik giked ne piny e yo moro mamiyo wanyalo bedo e yo moro mok wanyal wuokie, nikech giwegi giwacho ni gin gionge party, gionge jotelo, gionge gi kama gichunyi, to gikedo ne ratiro mar jopiny. Mak mana ni gima nyalo kwayogi en niya, ni seche ma gikedo ne ratiro to ging'e niya ni ging'i kuond mabeyo gi kuond maricho. Kaka nitie kamarach to giwuoye kamarachno to gibiye gi solution bende. Kik obed abeda ni wawacho mana maricho kende to maber bende ok wanyal neno. Gimedo ni kaka jodolo gibiro dhi nyime lamo ne piny Kenya kinde duto mondo piny Kenya kik yudre kamarach kaka pinje mamoko ma lweny ogo e tach kendo rocho achiel mar oganda. Kenya is our God-given country. It is our humble duty to pray for its protection, provision, peace, unity, so that we can live in harmony and enjoy good life together as brothers and sisters. Wherever you live, all work within the 47 counties. Okwadwar pinywa mondo chope okang' ma pinje machalo kaka Sudan, chalo kaka Somalia, machalo kaka Haiti. Nikech kama waneno ka pinywa ochiko kama koro wanyalo pok wadonje bugo mak wanyalo wuoki. Magitimore seche marawere chano ng'anyo tarik 25 juma manyien kaka rapar ne gigo mane otimore tarik maket kod mano higa mokadho. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Motelo ne biro mar katiba ma higa 2010 oganda jo Kenya ne dwaro lokruok e migepe mopogore opogore mag telo pacho kae. Bang' jopiny puodho katiba no manyien geno ne ntiere ni obila ne dhi lokore kendo tiyo kaluwore gi chik. E bwo higa achiel mokalo apisa mag obila osekete nyong'ong kuom ndhiyo kod nek mag rowere ataro mar chik. Bende lokruok mane jopiny gene bad migawo mar obila osechopo kare koso pod en mana lik. Jafwamb marwa mar siasa Chris Owino kolo na wachni.
Achiel kuom riyo mane jo Kenya ni godo e kinde rwako katiba mar 2010 ne en lokruok e bad migawo mar obila. Ne wakelo katiba manyien ma jopiny noyiego mito kadhe. To king'iyo maber, to paro mar katiba manyien ni pok omako jopiny, pok omako jotelo, pok omako obila, pok omako ng'ata ng'ata. Mane tabu ma wan go mogik. Joma nie loch, obila, koda jopiny pod nigi paro mar pend chik machoncha. Geno mar jopiny ne en ni pend chik manyien ne dhi kelo bad migawo mar obila madhi tiyo kaluwore kod pend chik. Geno makamano ne oyudo buok maduong' kaluwore kod nek mag rowere mag Gen Z dwe mar 6 higa mokalo, ndicho mag rowere makwedo sirikal e lwet joma ichichgo ni obila, kaachiel kod nek mar japuonj Albert Ojwang e tisend obila ma Central e Buore, Nairobi, jumbe 2 mokalo. Gik makamago osekelo kiawa ka bende lokruok mane jo Kenya geno e bad migawo mar obila biro chopo kare kose. Achiel kuom gimomiyo pok wachopo kanyo en ni ne waloko ni obila, tij obila kik bed mar agoko, ma kisungu luongo ni police force. Obed mar tiyo ne jopiny e yo mobolre, ma kisungu luongo ni police service. Ne waneno ni kwa loke owae police force obie police service, to kod obila bro ng'eyo ni ok nyal tijo piny gang'enge. Nyaka sani nyinge manolokre, to kaka gitiyo pod obila tiyo gang'enge. Mar ariyo, ne wadwaro ni obila koro gol e lwet sirikal ma pile pile. Gibed ni koro gichung' kendgi, mana kaka doho chung' kende. Ma ka ng'ato timo makosa, ibed ker mar piny, ibed mbunge, ibed ng'anade, to gimaki materi e doho. Mok ni ng'ato wacho ni otiende no to kikumul. Independence. Nyaka sani, independence no podo tamre. Kaluwore gi pen chik, duol mochung' ne ng'iyo weche mag obila IPOA ne ochuog mar obila majendiki kendo kawo okang' mager ne obila madhi ataro mar chik. Kata kamano, anyuola jogo mane owito ngimagi e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z pod rito ratiro maggi higa achiel nyaka ne bag ng'anyo makamago. Rem ma IPOA nigo namba 1 onego yarnegi ofuku mar pesa mondo gibed gi budget maber. Onego yienegi mondo gibed gi gazetted holding areas maginyalo loro ne obila majendeke. Nikech kawuono IPOA ni onono police, to IPOA ni onge gi cell mare. Koro obila majendeke komako pod otero mane police. Jo IPOA madhi mako obila gi kata bunde ma gionge go, ok oyienegi bedo gi bunde. Koro nyiso niya, idwa ni gidhi gimak obila majendeke man gi bunde, ento dhi gi lwete gi kalam gi simo bila miting'o ni. Koro magi ema mono gi tiyo maber. E kinde ng'anyo mar kwedo nek mar japuonj Albert Ojwang e Buore, Nairobi e kor jumani, obila ne ochielo gi magina ja ohala moro mane uso abuog rombe, gino mane okelo ng'ur mapek e kind jopiny e wi time mag obila. Ni gimoro rach, king'i adieri, obila samoro moko kuomgi, ofis magitiye en mabati. Ka koth obi, ka piny ng'ich ong'ich ang'icha nyowoyo, ka chieng' rieny mabaro wiyi. Ero thagore makamano, to weche be miye mondo solve gik matich gi tek. Kodhi wach masara, kamoro kata nyathine ok onyal tero skul kapok okwa ng'ato pesa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jodong Luo kono oganda Luo mondo odogie kitgi gi kod timbegi ka giywak ni oganda tiyo kod omenda mathoth e weche mag liete, mana kaka jafwambo maro e kaunti ma Migori George Malero. Jodongo lero ni omenda mathoth mitiyogo e liete en omenda minyatigo e yore dongruok mamoko manyalo konyo oganda. Omenda ma itiyo wechego mag liete kendo oganda Luo osebiro twa kuom kinde ka oganda osebiro ka koro kelo paro mopogore opogore ka otende kod wachni. En twak ma bende pod dhi nyime kendo oganda moting'o jotend siasa, riwruok mar jodong Luo
kod oganda moko pod nitie kod chung' mopogore opogore e wi omenda ma itiyo godo e yore mag liete e kind oganda Luo. Ka koponi ng'ato yudo lit kata koponi ng'ato wito achiel kuomgi, to garama mang'eny bedo mar wuon liendno, kendo inyalo yudo kata mana dhok mantiere dalano iuso te in the name of ng'ano yudo shida. Jogo gokinyi jorwako sude kodonjo to lielo kodhiye inyise ma kuma kata nitie oredo kacha en ochuoma lere pe ichuone gi plau gichomo gi sodo kao gi pi oyo bedo pe oseng'eyo koro kalo mala koko chak neno moko mag miriambo ma ji wacho gik nonsense mano bende kito wadiero ni joluo. Ruodh gol mar ma jodong Luo e pacho kae Abel Mbuor wach ni yo moganda Luo timo weche mag liete sani ok en kit oganda Luo kod timbegi. Nogi kama koro jaluo ka ng'ato tho to kanyo ji oyiedhi time solo pesa ma ng'ato ka ng'ato ji pakore apak. En gima wich kuot. Wan oganda Luo nang'eyo ni jaluo kotho jodongo madongo ema ichiko laladek kati to nyithindo matindo kata kijana otho kata gokinyi aneno gi wang'a odhiambo en wang'a mosekowa koida. Koro ka kora to ok anyal wacho ni pok achieme liel. Asechieme liel nikech ok adwar yambo liel to asechieme. Anyway, kuponi dhi e liel to kelni nyuka ni mondo imadhi to gitamori kata madho nyuka no tibiro wacho ni to wuod joka ng'ane motamore mana mitho kani en mano nego ng'ane. Koro an asechieme liel but ato samoro wiya kuot ga. Iyudo ka ng'ato no go upe nyoro ni wuod joka ng'ane tho. Koro kidhi mondo mi dhi ng'ini to wuod joka ng'ane botho adi tikelo ni chai gi mandas. Koro wacho ni yawa to ka koro an monego mi ng'ani to en emo chako miya. Ombur wach ni kawo chakre kod kinde maringe ng'at mowito ngimane ikano e kar kano ringre kod kata yo matimogo ik magi sani ok en kit oganda Luo maging'eyo. Owach ni omenda mathoth itiyo godo e liete, omenda minyalo ti gi yore mag dongruok mopogore opogore ma bende nyalo konyo oganda. Ni koro yaw yo moro ne wuol e sim ng'ato oro siling 10,000 ng'ato oro siling 20,000 ng'ato oro nyaka siling 100,000 to pesa muorogi bung'e ni pesa gi di puk gino kusuna ni pesa gi mag dongruok. Ma en paro ma bende osir kod moko moganda e kaunti ma Migori. Ndalo korona ni yudo ka ng'ato tho kawuono kata chuny otieno to kiny gokinyi by saa 4 oseyike. To adier nyaka sani jok mane oyike ndalo korona onge ng'ama nose kata mana chier kata mano kelo lekni to dalagi kata ikne ne ok odhi kaka nodwaro. Koro aneno ni ji odoga doge regime no. Penjo en ni nyalo bedo ni yore ma ichanogo liete bende nitie nyisruok kata piem moro e kind oganda Luo koso en mana yo ma ng'at mowito ngimane koro imiyo ik makare ma idendo kod dho ngere kaka befitting send off. En nyisruok nikech jok mineno biro liel gi be iwinjo ka ng'ato wacho ni ato liende joka ng'ane no aneno na liende joka ng'ane ma ka ji odhi to ji amana gi dhogi. Koro yudo ka mondo mi ng'ato kik ji wuog ni an dala joka ng'ane ai gi dhoga nono. Riwruok ma jodong Luo wach ni gichano chenro mar paro oganda Luo kitgi kod timbegi mondo giwere kod timbego mag iko e yorno mar nyasungu ma giwach nasemi oganda Luo osewito kitgi kod timbegi. Ka jodongo sama ni waketo dungi rande kom miche wawuoyo mwawacho nwabiro wuotho mondo wapenjre kaka oganda ni to ere kaka onego watime wach mag lietegi kech liel nego joluo iyudo nyaka nyathi matin noketne tente dala ma jahiga 3. George Juma, Ramogi TV, Migori. Lipodno iromano mar George Juma materowa e yweyowa mokwongo ka bende inyisa Mendi Omondi Oudia iwacho ni jaluo ok nyal loko pachgi e wach mar liel sani korka opek en chiemo gi winjo neno. Jaluo kikwayo kony mar school fees to ng'ow to ka tho neno to oyie kata kaw loan mondo osol sechego. Mano ote mari Omondi Oudia. Brian Pinky wacho ni mor gi jogo maneno Ramogi duto te. Wadwaro justice ne Kariuki ma bende medo yudo thieth chieng' duto. Iwacho ni duto rumo kantiere Port Victoria. Ramogi neno maler yoro mos ne joko kidi duto tetete. Erokamano ahinya iwacho ni anini maber kod familia kobodo ndhiwa mano Weekly Forero. Eric Nyumba wacho ni intiere koda ka intiere
Star Hospital Kisumu. Erokamano ahinya Robert Asoyo kod min ot mano Kanyero Beatrice wacho ni ubende uluwo chenro ni kontiere gwenge ma Imbo. Jael Kenya ka dwaro lamo gi riyo kech nyaka kuonde sel mondo deruok mantiere sel odoge chien. Mano oteno ero mar Jalango Otieno. Mago bende ematerowa e yweyo wa mokwongo ka waduogo wabedo koda twak marwa mar mine wacho kikidhi mabor. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late-night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. What do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bit more tasty. Family will help you. Reiko Cubes could string my bestie. Reiko Cubes ming'eyo cha maridadho mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. View Sasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hiyo ofisi. Huu sio usia baba. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Duto teka unusi gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuomi. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni e chenro mar jumani mano mar mine wacho. Kuma odiechieng' ma kawuono
Wowuoye e weche mag dongruok e gwenge. Nitie chenro mopogore opogore ma bende itimo mag dongruok e gwenge. To wadwaro mondo wang'i gini to gin thuolo mage mag dongruok mantiere. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo chenro kata thuolo mag dongruok ma bende onyalo kawo e gweng' ma intiere, to ere kaka onyalo dongore gi dongruok ma bende itimo kuonde ma kamago. E studio ma kawuono wantiere wendo marwa ma bende dwaro tayowa, iluongo ni Shil Suzanna Pengo. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano. En jao hal itimo gik mang'eny, itimo gik mathoth ahinya. Adwa mondo ami thuolo mondo ihulri matuta nyaka gi kumiaye. Mana kaka ni wacho iluonga ni Susan Shale Olo Pengo, mabe ong'ere kaka Asu Olo Pengo. Nyakach sub-county, Kisumu County, Nyakach sub-county, e ward mar North Nyakach. Yes, atimo gik mang'eny. Achiel kuom gi an ja ohala, kendo an jandiko mar kitabu, mar buge. To kendo jasiasa be an jasiasa, to gi mamoko. Imako kuonde te. Amako kuonde te. Mano yo achiel mar dongruok, okimoko kumoro achiel, ing'iyo to anya yudo makoso. Kamano. Erokamano. Sama koro wachako ma wang'iyo dongruok mitimo e gweng', ang'e ni osetimgi kendo iwuoye mathoth. Wanyalo ng'iyane matut, wang'iyane to ng'ama nitiere dala, ng'ama nitiere reserve. Ere kaka onyalo fwenyo thuolo mag dongruok ma bende onyalo kawo mondo oting'o ngimane ka bende oting'o go ngima joma moko e gweng'. Yes, mani luongo ni women empowerment. Dongruok mar mine en gima ber kendo en gima ber saidi nikech omiyo mine nafas mar bedo gi maji kujitegemea, gibedo gi teko mar giwegi. Nitie thuolo mang'eny, nitie gik mang'eny minyalo timne mine dala kuchocho e gwenge. Nikech mine ma gweng' bet yuto gi nyalo bedo matin. Koro nitie gik mang'eny minyalo timnegi mondo yuto gi kendo gibed motegno e ngimagi. Gik mang'eny mopogore opogore. Gin kaka mage go? Mokwongo inyalo migi gimiluongo ni training. Kaluwore gi ohala, kaluwore gi kama e Nyakach. Ing'e ni wan kaka wan joma mine ma Nyakach sub-county, wapuro. Nitie gik mwapuro mang'eny, ohala mwatimo mang'eny. Koro inyalo mi mine makamago tiegruok mondo ging'e ni to ka puro gima kama, tanyalo timo nang'o mondo yuto obed maber. Iwinjo? Mar ariyo, wanyalo manyo ne mine gi market kuma ginyalo use gigegi. But kang'iyo kaka koro wan Chichwa en Katito, ipuro Wasare kachacha, mano e Nyakach county, Nyakach sub-county. Iyudo ka chirni kuma giuse timo maber, but ok tim maber nikech ok giyud tiegruok malong'o manyalo miyo gimed endelea kabisa. Emomiyo ng'ato yudo mana mochamo gi sanu. Ng'ato yudo mana mochamo gi manyalo uso matin to nyalo ng'iyo go gima onge godo. Yes. Koro e tiegruok gi awach ni kaka koro in miyo ma japur kata ng'at ma japur e gweng' kanyo kata Nyakach kaka iwacho. Yes. Lokruok mane ma bendo nyalo keto e gike mopuro, mwandu ne mopuro kata kaka uso mondo kel lokruok kik obed gima dotime kamano higa mokalo, higa ni bende otime atima kamano, onge lokruok maduong' mawuoke. Mokwongo nitie gik minyalo time, momiyo na wacho gimiwacho ni tiegruok. Nitiere grube ma inyalo luong jomolony e weche makamago kaka mek pur, tichoko minego kanyakla, timiyo gi tiegruok maber, gik monego bed ni gitimo. To mana komigi thuolo, mana komigi thuolo ma okelnegi jogo. Nikech inyalo yudo ni gin kaka Nairobi kuonde giendi. Ok ginyal biro ni gibiro training ka, but gigo nyaka terne gi dala kuchocho. Mondo jok makamago migi tiegruok kendo puonjruok malong'o. Mondo ok ni gibedo gi puro mana magichamo kende. Mondo gimed puro malach saidi. Maginyalo chamo to ginyalo loko magiyud pesa gi magiketo fuko. Yes. Mondo yawo. Mondo yawo. Ohala bed maduong'. Kik obed matin mar kalongolongo. Yes. Mano konyo nadi. Ing'e ni ji nigi dwaro mopogore opogore. Ng'ato wacho ni an adwa ni mondo aket chiemo e mesa to rome. Ng'at machielo ng'iyo ni kaseketo chiemo e mesa, an gi nyithindo mwinja puonji, an gi achiel ariyo adek moko mwinjo bed ni atimo. Ere kaka koro imedo kenge gi mondo koro ohandi no omedre kata oyawre? Joma mine mokwongo ing'e ni mondo gima kamano timre, joma mine be nyaka bed ni gimbe gidwaro mondo dwaro mar ng'ata as an individual mondo dongre. Mar ariyo, kaka jogweng' community nyaka iriwre together. Emomine no nitiere gi grube ma seche moko gitimo table banking, gik makamago mondo ka pesa nitin to intie group moro mitimo table banking, iyudo ka grube makamago
timo owendni mopogore opogore madongo koma tindo. Ka onyalo puro nus eka, to ka entie group, yudo ka grube nyalo puro kata eka 3, eka 4. Koro mondo jok makamago kony, gidonje grube machalo kamago mondo yuto gi omed lach. E grube gi mana bene kasami wacho e kungo ka. Nitiere kungo gi hola. Yes. Kendo thuolo nitiere mathoth ahinya ne joma mine women enterprise fund nitiere hola mopogore opogore ma bende ichiwo negi. Achiel kuom gik miwacho ni thiro dongruok en jok ma kawo hola to ok duoki. Losa negi mine ma kamago koro bo winjo ni group ngane odhi peo e ode ing'e ni thiro dongruok. Gik makamago timore to ing'eni seche ma intiere group ka group nigi chenro mare kako nego be ni gitiyo. Emomiyo ineno kiyiero secretary, nitie treasurer, gik makamago ma kiholo to nego be ni duoko. Kanyo tada loso gi mine nikech seche moko inyalo ni mama moro kawo pesa to kodwa duoko. Emomiyo ineno ni yudo yot nitiere ka uriuru timo gimoro kanyakla eka teko bedo. To kikawo mar kendi nitie joma nyalo tiyo kawo mar gi kendi to timo maber. To nitie jomoko ma kokawo to pesgi gi lala makata ohala ma giyawo kinya yudo. Koro ikawe ka isechano kisebedo gi mpangilio ni an mae gima dwa yawo. To mae gima dwa timo to mae pesa madwaro marom kama. To ang'eyo ni pesa ni kiduoke nitiere grube mang'eny nyaka iduoke gi ohala moro matin e wiye. Koro nyaka ikri ni pesa ni kakawe to kadhi chame, adhi timo go ohala kaka dwarore. Koro mine be nyaka bed jo adieri nikech seche mitimo ohala ni itimo king'eyo ni gini en gima dhi kelo ni faida kaka ng'ama miyo. Mondo ibed ng'ama independent manyalo bedo gi pesa mare ofuko. Ikanyo bende nitiere tiegruok ma bende iluongo ni financial literacy ma ipuonjo godo johala kata ji mopogore opogore. To nondo bende wacho ahinya jok ma koka chako ohala, kikawo hola ni chako godo ohala, mano ohala manyien. Mondo iyud yuto awachi ni e higa mokwongo tek. Ting'eni hola cha bende dwaro ni mondo duok. Koro ng'ama koka chako ohala ne e okang' mokwongo, ere kaka en oyudo konyruok mare. Ing'eyo ni jal mondo ng'ato tim kamano kaka ohala matindo gini e gweng'. An ng'ama odak e gweng' mosedongo e gweng' mang'eyo kendo an ja ohala. Mondo ng'ato tim ohala, ing'iyo ni to ohala mane ikuongo itimo gi study. Ok iyawa ohala ni ohala biro. To ohala madwa ji uso to kori donje mitumba. Nyaka ing'i to ohala madhi uso ni adhi use kanye. To ohala ni endi base ng'iyo ni ohala ni be nyalo miya faida nikech ing'e nitie jomoko manyalo neno ni ng'ane faida wuok to kia ni ng'ano otimo opango en gi mpangilio mane notimo marom nade momiyo ande ni kelo faida. Koro nyaka ichunguza maber ming'e ni ohala ni kadhi timo adhi time kanye, tadwa time nang'o, tadwa time gi ng'a gini, to nyaka ing'i alwora mari. Kaka koro ohala machalo mek chiemo mek pur. Kidhi Wasare kacha chande, ineno ka jogo puro alot, gik kamago. Chiro en katito. Yot nikech nitiere joma chiemo pile. Chiemo en gima pile, otende nitiere. Ohala makamano ok nyal diwo. Ok nyal diwo. Ohala mar chiemo shua bet ok nyal diwo. Luore ni to kamidwa uso no. Kech luore ni to gimidwa uso no. To jok makanyo, alwora makamago yuto gi chal nade. Iwinjo. To kanyo, ji chiemo marom nade nyaka ing'e. To be luore to itimo ohala kata mikuso mtumba gi to be ing'iyo ni to ma adhi use kama chal nade to kanye minyalo ng'iewe maber. Lewni mage mag mtumba ma ikelo. Lewni mag mtumba mage mikelo. Koro nyaka itim nonro maber. Yes. Nikech ing'e ni ng'ama uso mtumba e town, ng'ama uso ne awachi ni jok matiyo ofise. Lewni mokelo pogore gi ng'at ma dhi uso lewni makamago e gweng'. Kamano. Koro mago duto nyaka ng'e. Ei ohala kendi kata e dongruok ma bende itimo gintiere bende gigo mathiro dongruok. Achiel kuom mana kaka waselose jok ma kawo hola to ok duoke. Gin ang'o gini kendo ma bende nyalo bedo ni thiro dongruok e gwenge. Manyalo thiro dongruok e gwenge sana kuom joma mine. Ing'eni mokwongo nitiere gimiluongo ni gender yani violence mek mine gik mago kech ka in ng'ama miyo weche mek dak ka in ng'ama miyo to kamidake nitiere gi misukosuko kata bed mani loko andino kawuono nitiere kiny onge kawuono nitiere koro gik makamago emomiyo sirikal nodonjo nitiere bodies mang'eny majiwo kendo matemo geng'o gik makamago. Mar ariyo mathiro gik makamago en koso chichni kuom gik mwaloso. Kidhi kaka Muhoroni sub county yudo ka gipuro niang' kendo nitiere okepni ma mine chweyo
kaluwore gi initiatives makanyo to ka gikoso chichni kuma ginyalo use gige gi kamano ing'eni thiro chuny joma mine emomiyo ber ka nitiere initiatives mag sirikal osetemo kabisa nitiere so many bodies makelo kendo makonyo joma mine uso gik makamago yes koro joma mine nyaka mi nafas mar loko ohala gi chuny mokwe kendo nyaka giyud training to ka gikoso training mago be thiro joma mine koro training nyaka bedi nafas nyaka migi nyaka manye gi chiro iwinjo to kata nyithindo manyiri mabiro kata mine ma pod tindo nitiere gi kuonde mang'eny moyaw mek tiegruok makidwa yawo kidwa puonjri saloon idhi ti train vocational training tidhi ti train tibedo gi gimoro e lweti ngeni ohala kaka mek saloon onge asara ibet pin to ng'ato suko wi to teko ni gi saa emang ne kelni pesa yes koro gik makamago ka joma mine kokoso tiyudo ka ohala bedo matek yes ohala bedo matek samoro ntiere kaka ahinya jok matimo ohala wacho ni tek mondo oloro hande awacho ni kelo tiegruok moro koro okete kamoro ni joma mine odhiye ong'iyo to wanga loro handa ni gi yuto madhi yudo kawuono na dhi e tiegruok nitiere yore ma tiegruok gi inya kelne gi kuma gintie koso mano iwacho ni koro sacrifice kidwaro gimoro to nyaki go kan mana diera onge ngama nyalo kelo nikech ng'ane kaka koro chiro kacha chiro kama mino bet mause mang'eny di kawiter kama kawiter training kama kamano kanyo pong koro seche moko nyaka waji to lea kaka joma miyo kech gini trainings go be ok gikaw saa ahinya gin gik manyalo bedo dakika 30 kata na kodhi ahinya to 1 hour tidok iuso tiyagi gimoro e wiyi iyagi gimoro manyien minyalo timo no wandi bed gang'oa bed gi lokruok koro wamire uru nafas kik wabed ni kibed ni uso usa to kaseche mo jok ma train ji no go biro tiwacho ni ok idwa dhi to ka koro wang'o wando wadhi maber tineno marach nikech no ka uthuolo koro joma mine kanitiere nafas mobiro make training wamire uru time kendo wadhi mondo waneni to ang'o mwanyalo timo mondo waendeleza ohendniwa maber wadoga ne nyakach kuma intiere kendo ka wang'iyo weche mag tiego iwacho ni ahinya joma mine matindo ma bende koka chako donjo ohala e gik makamago tiegruok makgi timore ga kuonde mage to gin aina mage ma imiyogi nitiere kaka tiegruok kaka vocational centers kaka Katito kacha nitiere kama joma tindo train ma jok madwa timo kaka saloon gige berruok kaka iluongo ni beauty gi train kanyo nyiri matindo dhi kanyo kendo gipuonjore nitiere kata moko maginyalo dhi as far as Kisumu magi train iwinjo to johala be nitiere jomoko mabe biro ma train johala ma Katito makasa makamano chopo nyaka mire nafas iwinjo yes jok makoro timo tiegruok giyudo sir mag gine somo margi kaka ma school fees koso nitiere seche moko joma nyalo keto ni ichulo to nitie joma nyalo keto ni ok chul iwinjo kaka mek sirkal nitie moko minyalo momi mondo women obed empowered ma inyalo tim for free to nitiere moko kaka koro mar private ma ng'ato biro seche moko nitiere inyalo biro ni train joma mine but imnyiso gi ni nitiere gimoro matin mudhi golo gir pi moro matin yes to ken gima inyo mine en gino ma bende koro gichiwo en gimoro ma ginyalo chiwo matin madongruok margi in kaka johala adwa ni losane gi johala e weche mag jiwo dongruok magi jiwo yuto margi jiwo ngimagi ahinya adwa loso gi johala nikech kawuono iwacho ni en chenro mar mine adwa wuoyo gi joma mine nikech joma mine kikawo data maber tiyudo ni joma mine nitiere ohendni mang'eny especially matindo gi moloyo joma chuo to joma chuo be nitie to kikawo data to joma mine ng'eny koro adwa loso gi joma mine mokuongo kidwa loko ohala kik iloko ohala nikech ng'ane loko ohala ni endi to kendo ng'ani osucceed ohala ni odhi maber go ohala ng'i maler ni kama idwa loko ohala ni idwa loke to joma alwora mar kanyo oting'o jomage oting'o joma mine oting'o joma chuo oting'o joma nyithindo idhi kamoro miyudo ka sikunde ng'eny dong' aya ohala mar twang'o nyithindo school uniform adhi kamoro mang'eyo ni nitiere otende mang'eny dong' aya ohala mar uso alot koro nyakwa ma supply go otendego wang'e ni to ohala mane mwanyalo timo kaluwore ga alwora marwa mar ariyo joma mine nyaka mire nafas mar dhi training
to kochuno ni gin te nyaka dhi training ene ohala be seche moko nitie moko miwacho ni nyuolo goji ng'ama nigi lwet ohala makati dhi training kata ko dhi training to gik moko dhi adhiya maber to wamire uru nafas nikech ing'eni tich mondiki iyayudo ni ondiki tich but nyaka imed go ohala tich ok nyal miyo ng'ato dhi maber ahinya but nitiere moko but nyaka imede go ohala matin koro ohala en gima ber ahinya watimuru ohala gi chuny achiel kendo wami ohala nafas seche mitimo ohala we timo ohala gi kiawa miri ohala chiuri te kitimo ohala ing'eni seche moko kibedo gi kiawa to kimiri mijingo mar timo ohala maber kiko bed gimoro ni part time ing'eni ohala be en gimoro ma nyaka ibed kiluwe nyaka ing'eni to odhi nade kinde ka kinde iluwe ni to odhi nade luwore gi ohala miyawo nitie moko machuni nyaka koro ibed gi buk gi kalam emomiyo ineno idwaro ni mondo seche moko gidhi e training mondo inyalo ndiko ni kawuono stock adi manodonjo tadi mawuok mondo gik moko matindo tindo minyayudo ni ng'ato chamo stock machak cham capital macham profit ok bedi odong' nono koro ohanda ni ok owinj maber emomiyo training joma mine nyaka wadhi ok kaw sa erokamano ahinya nyiso ni sawa bende koro rumo e dakika achiel mogik miwane wachni mogik ka watieko wachna mogik mawacho en ni joma mine gin joma teko gi ng'eny ahinya kendo wabeduru kaachiel nikech riwruok en teko kendo walokuru ohala maonge kiawa erokamano ahinya mano kanyero Susan Shil Olo yes Olo Pengo mabende en ja ohala otimo gik mopogore opogore e gwenge ma Nyakach Kanyero ka walose weche go mag dongruok e gwenge ka gino mabende owacho en ni nyaka ikaw ohandi kendo imiye pek ma dwarore erokamano ahinya mar bedo kodwa kawuono kik idhi mabor wadogo koda weche mamoko mago imore. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, Manera Mugi TV.
Japur moro e gweng' ma Nam tho e alwora ma boma ma Kisumu kelo lokruok kokalo e pith mar onjiri. Bende kata obedo ni thoth oganda kichore gi chien kendo luoro onjiri, Charles Odira to mako kodgi osiep kendo kawogi kadag chiemo kod yuto. Ripota marwa Millicent Adhiambo nolimo Charles e puothe mar onjiri kendo kelonwa lipod kinda, lony, sinani kod geno moyudo e kind liyo gi ywak mawuok kuom onjiri. E piny masani ma kit chiemo ma oganda thoro chamo, ndhadho margi odok chien, kendo gionge roteke gi nyinyo malong'o ma gikelo e del. Jago moro koro temo gi kinda mar loko sigana ma kama, to mano kokalo kuom pith mar onjiri kaka chiemo makare. E gweng' ma Nam thoe, e kaunti ma Kisumu, lowo yudo liet mayom to muol mar chieng' ka kit wer kod thum mokwako lwasi opogore, ni mar ok owuog e banjo kata nyakalondo, to thumni wuok kuom onjiri. E sama wendo onjiri okwako kor lwasi, Charles Odira, japur mang'ula manigi lek moyiedhi, oketo pache duto e onjiri kaka yor kelo ne lokruok e ngima makare kod yuto mare. Wuodh Charles e pith mar onjiri ne ok ochakore gi orundu malach kata e pith mar jamni, to ne ochakore bang' timo nonro kuom higni buora kotayo yore pith gi pur mamoko. Koro nayudo thuolo mawuok madhi e piny moro miluongo ni Thailand. To kanadhi aneno ka jok moti ne pidho onjiri to giyudo pesa. To kanawuotho kodgi ne gikelo ga trainer makoro an bende nabedo trained mayudo certificate mar pidho onjiri. Ere kaka Charles choko onjiri gi kanyakla? Imanyo ng'ama already pidho onjiri kaka an kati omi tong'. Koro e pap, koro kiseloso chiemo monjiri ohero, tikawo chupa, tidhi kete i chupa no. To chupa ni obedo mar plastic, ting'olo wiye, tikete obedo upside down. Koro onjiri kabro biro, to yudo kamo slide go to donje chiemo. To kose chako chiemo, moromo, to koro kong'iyo kodwa wuok, to koro onge kamo wuok go, tisemako onjiri koro, ichako mana pith. To ipidho gi chiemo mage? Onjiri bro chamo gima chalo kaka mogo, to kakoro idwano bed gi balanced diet, layers mash tiyo maber kabisa. Onjiri bro modho pi maler ma imbe di modhi. Onjiri bro dongo machop dweche 2.5. Koro kani pidhe mar mondi chame, to seromo chiemo. To kipidhe mondo ochako nyuol, to chako toko bang' ndalo 85. To ere kaka orito gi kinde ka kinde nyaka chop keyo? Opo ni gik mitiyogo machalo kaka gik magimodhe, gik magichieme olil, tibiro nwang'o ka onjiri chako mana tho. Bang' choko gi kanyakla, ere kaka gikone onjiri gi lokore chiemo? Koro kosetuo, to inyalo chiele, tichame direct, mana kaka jindilo njugu cha. To ka ng'ama pok obedo nong'iyo gi chamo onjiri ahinya, tinyalo kawo onjiri, tirege. Inyalo rege ka in gi matin, tirege arega e blender. Koro kiserege, to samiloso chapat, samiloso kek, tikawo onjiri moregi, tiketo koro bedo achiel kuom ingredients. Pith manochakore mana ka ng'at achiel mane temo wi pi, sani landore kama Tiang', Kisumu kod alwora mare. Kamine machalo Maureen Awino, sani chielo onjiri, chiel kang'none, kendo bago godo buskut, kek, e kind chiemo mamoko mauso e chirni madongo ma Kisumu, Nairobi, nyaka Mombasa e kind mamoko. Ka bende tet mare kotiyo gonjiri, opwodh nyaka gi duol mochung' ne puodho rang'iny mag mwandu kod chiemo pachoka, Kenya Bureau of Standards. Onjiri ni aloso godo cakes, aloso godo cookies, to cookies osebedo certified gi KEBS, makendo ause kuonde e chirni mopogore opogore. Sana sana jadhi ka kod gi exhibitions ng'enyne. Bende koda ka joma wuone sani wero mana wend onjiri kaka chwadore e lemb kendo medo gi teko. Chieng' moro nakale bakery moro, tayudo ka giloso cookies mag onjiri. Koro kana abilo
kuki mane giloso no nayudo komit kabisa. Namanyo kama nyalo yude kamirege onjiri mayudo kirege mo poda mare. Kora kelo to kakele ot ka tiruo nagodo nyuka tamadho nyukani. Nayudo ka koro teko na omedre kabisa. Kopogore kod yuto ma Charles nwang'o e pith mar onjiri, Charles bende loko ngima joma moko ka bende sani opuonjo jopuonjre mag kuonde tiegruok mopogore. Wanene ga mane puodho kaka gima wuotho, kaka gima chikore, kaka le. Koro kan wabiro ka wayudo ka en gimi pidho, na bedo gi mor ahinya mar ng'eyo kaka inyal pidhe. To ere gima keto onjiri bedo chiemo maroteke kod nyinyo mag del wuokie? Feedbacks aseyudo koya kuom clients ga. Cricket, yes, beche ni malo. Kuti timo kao matini ni, ko compare gi mado chamo ringo to do chamo gweno kata do chamo rech. Mago do chamo mang'eny as compared to cricket. You do the same amount of protein mado yudo kuom ringo kata gweno kata rech. Chiemo molos go onjiri taste mamit ahinya. To kichame kamano nitiere gik moko kaka choke majony. Koro yare jomono wachak chamo onjiri go. Gik makamago kwa winja ahinya. Onjiri nitiere gi iron. Ma iron no ema mine ma chamo odowa ka manyo e odowa. Onjiri ni kopo ni nyithindo manitiere gi kwashiorkor, marasmus, ochame direct, kata ochame kaka part mar gimochamo, wawachni mkate, kata orunego nyuka, to piyo gibedo nyithindo manomol. Koro nutritionally onjiri konyo e weche mang'eny. Kata kamano, wuodhni okosebedo maridore kamano. En gi achiedh nade makorka kore. Onjiri nigi jok ma waluongo ni wasiki. Achiel kuom wasigu mar onjiri en thomorni. Thomorni nyalo donjo macham onjiri te. Koso ng'eyo ber mar onjiri ne customers emomiyo uso mar products mag onjiri ok ni malo ruok. Kwayo margi ewi pith mar onjiri en mane? Onjiri ni anyuola mar ng'wen to en anyuola mar onyoso. Koro kaka ichamo onyoso, kaka ichamo ng'wen e kaka onjiri bende chamo. Andila bebe ochiela kiyudo tindila andila to tuoche mang'eny mago jigi iyudo ka korigorigo onge tuo machando dendi. Onjiri ni en gima ipidho kama tin. Ok biwacho ni oro no biro makoro pi onge, lum onge, en gima inyalo pidho. Koro obro miyo wabedo gi sustained supply mar protein in our diet. Gima nochakore kidam sani koro en dago onjiri ma jopith kod pur kaachiel kod jochiemo ma oseng'eyo ber roteke ma okelo e del boroe. To nikech nok mar ng'eyo wi ber mar pith onjiri, ikwayo sirikal mondo odonjre osiri jopith kod pur manie pith onjiri kaka yor bero ngima oganda. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Mixer Farm, Kisumu County. E tielo mokwongo piny Kenya biro rwako timbe e piem mar